opogore gi to ere ka Kenya yud positions. Alright. Demokrasia kaluwore kod Ken Obuya ni demokrasia ema medo tegno kendo iloso kaka rameny ng'iyo higa mar 2027. George, kamano kendo gima nyaka wang'e en ni e pinywa mar Kenya ka siasa en gima ok rum. Kwatieko yiero wachako mana machielo kendo. Kumitie keno ka ji donje e ofis tichako mana machielo. To king'iyo gik matimore Mount Kenya, abiro chako gi Azimio. Yes. Hii penjo ni Kamwene to en ang'o? Kamwene en duol moro matin mar jodito mani Azimio maya god Kenya Central. Mar ng'iyo ni to Central kacha interest gi ni kanye, weche mage mathagogi. Nyithindo dhi skul, ji nigi udi, ji be nigi chiemo, ji be tero chiemo golo puothe e chiro. Mage gik mage ng'iyo. Koro ka gikelo parono, gikelo paro ne Azimio koya kuom jopiny maya Central Kenya, to jo Azimio wacho ni from Central Kenya magi e chandruok manitie e kama e kaka wadwani mondo walosgi. Kamano bende nitiere duonde mopogore opogore maya Ukambani kucho, maya Nyanza, kamano. Onge party moro amora miluongo ni Kamwene. Mano gima nyaka awach alera ka jawacho mar Azimio. Onge party miluongo ni Kamwene. Joma nie Kamwene ka te gin gi party gi. Martha nigi na Kenya, Kioni nigi Jubilee, Nderitu Muridhi nie Jubilee, Peter Munyacho nie PNU, to mago te duond buche manie Azimio One Kenya Coalition Party motel negi Raila Amolo Odinga. To king'iyo bende iwacho ni Kenya Kwanza be gin gi tungni to gin go. To tungni manie Kenya Kwanza opogore gi tungni manie Azimio. Tungni manie Azimio en ni jopiny machandore e Central ka. Ere kaka wadhi konyogi? Geno gini kanye? Chandruogno ere kaka wanyalo konyogi mondo migiae miriambo mane Ruto kelo. Itemo wacho ni Kamwene manyo piny ne Azimio Central Kenya. Kamwene manyo piny ne Azimio Central Kenya. Okay, mani tieko wacho. Kamwene ene alternative mar party moko mar riwruok moko mantiere Central Kenya. To nitiere gimoro adwaro wachi but tungni manie Kenya Kwanza e Central Kenya en tungni mani wang'e ni biro wuok. Gimomiyo jo Central Kenya sani ywak, gisewuok ir Ruto, giwe Ruto, gibolo Ruto pangla, nikech Ruto nokonogi ni biro miyo rowerego tich. Rowerego onge tich. Noluongogi ni hustler, sama manyo kura, sani koro luongo mopogore. Ruto nokonogi ni jo boda biro bedo gi jo apiko ka biro bedo gi mtoka pok giyudo. Ruto nokono jo Central Kenya mamboga negi ni ka gidonjo ni gibiro bedo gi wholesale mar uso rech, uso skuma onge. Koro joka koro gone koko, kodhi Ruiru igone uwi, kodhi Meru igone uwi, kodhi Kiambu igone uwi. Joka gone Ruto uwi nekech Ruto nowuondogi. To emomiyo koro mondo mi okelgi kanyakla, to dhi okelo ng'ato kijana miluongo ni osiepra miluongo ni Ndindi Nyoroni, mondo koro gweregi Gachagua. Mane giluongo ni re-excitement. Kisulo re-excitement. Odwa re-excite gi mondo kik giwegi gidhi Kamwene mondo Kamwene okel gi Azimio. Wang'eyo siasa Ruto. Okay. Wasesomo siasa Ruto. Wanene tiela 12 chien kocha. Wasenene. To wan gimo wacho bati. Ka uponi ung'eyo Ruto machal kaka wacho ni ung'eye ni. Unubiro gang'o nikech nyaka bed ni nitiere gimoro kuda counter go. Iwinjo. Sa counter podi. Emomiyo ineno ka sani chama ka chama mani Azimio, KANU, na Kenya, Wiper, ODM, osedok ir jogi e gwengegi, gi recruit mondo mi chama ka chama obed motegno. ODM motegno en Azimio motegno. Wiper motegno en Azimio motegno. KANU motegno, Azimio motegno. Ka wasetimo mate, to Raila Amolo Odinga konowa ni kose chopo sama koro chopo, to koro wabiro kama kanyakla, to wawacho kumwadhiye. To sani gimwaneno ka jopiny nosetamore. Jopiny otamore winjo Ruto. To ji wacho ni ing'eni ji kwede e fashion ni bottom up kaka ne gidonjo ka gidhi wuok.
bottom up yani odhi jopiny kucho to jopiny kwede. Okay. Odhi kucho tigone koko. Ken To Obuya jogo nigi chako wach. mana gi joma no yier. Ken Obuya nigi wach, wacho ni